Apisa mag arita e sub-kaunti ma Chesumei e kaunti ma Nandi omako ji 4 e apedha magitimo mar kedo gohand kuong' mamero ji e gwengego. Apedhano notelie kod komanda mar obila e kaunti ma Nandi Samuel Mkusi e medruok mar ohand kong'o ma chik opuodho mosebedo ka hinyo ngima oganda. Okoni meko ma ji 4go en mana chakruok mar apedha mabiro dhi nyime ma tieko ohand kong'o magalagala e kaunti ma Nandi. We are giving our very best to arrest all those people who are involved in these illicit brews, and anybody will be found. We are going to take all the necessary measures to see to it that we are going to reduce Pur mar kahawa mosebedo kagore piny e kaunti ma Migori kuom higni mathoth osechako chier ka kwan